jaluo mabrotelo kata Odinga ne ok owewa e lwet Raila mowacho nwa ni ma ahinya to penjo ma kamano ng'eni biro bedo kanywago penjo mathoth ahinya ka bende Raila Odinga biro bedo the sixth gimamoko kata kamano Jera awinjo na pachi kotende kod mano kapok wakoyo matin dibed ni waonge nyota kaka achiel kuom jokanyo mago mag UDA e gwenge mag Nyanza wacho mokongo wawach kamae jo UDA uluongre ja UDA gi bende girang odgi giwere gi gik ma jo ODM wacho e wach odwa kech sama ng'ato wuoye wach telo mar jo ODM girang wach telo mar jo UDA unless no mar luo koro kaka Uganda ni odeng sima achiel koro awinjo ka iwacho ni Senator Oburu no wuoye wach matelo maluo mulongo nying Mheshimiwa Wandai ara ni pog gigi Senator Oburu en Senator Masiaya to Wandai en MP mantie e Siaya kano wuoyo e tich maber ma Wandai timo e Ugunja samoro knije maber no wacho ni ng'ani ber ti maber uchiko itin Raila samoro kotek bedo governor to korengo to jolok wach to se loke no bedo jatelo maluo mana kako iwinjo ko owadwa wacho kai Raila Amolo Odinga onge sama nje bedo piny e bura ka wacho ni kor Raila koro telnwa Nyasaye no miwago omenga maparo Oromo telo joluo otim na mage jolubro neno ngana Oromo telo tangisi ni Raila pod ngima wabro luo Raila nyaka dakika mogik nikech en mosetelo nwa en mong'eyo history mar luo en mong'eyo background mar jo Kenya te magi mong'isi gi madiera okotem to penjiri ni ya Raila chako ng'wech karango motegno e higa ma 90 mobedo mbunge higa ma 92 Lang'ata kigo kono chakre 92 nyaka sani en higni mathoth emomiyo keto experience mang'eny wiye kanyo ng'ama do biro sani biro chuno kawo higni 20 e kori oganda luka mar achiel kech gin gibiro ga agenda mana mag Raila o gibi ga agenda mar onagi e chunygi omiyo nyiso gi bedo gi kwe tin joluo kasa ochopo ni yude to wegori gi Raila kech Raila to e ker mwaluo to wabro luwe podi koro ng'abo ka okareno aparo ni mane wach maduong' mabende koro oganda osebedo karabna kawacho idwa ka okaro seto